Koromogi en penjo ma koro nitiere kanyo kendo gino ni duoko biro yudore e kinde ma Barasa koni en oikore mar dhi e doho mondo gidhi gilos gi miyo miwacho ni ne okaw kuom omenda no e doho. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ochako tiyo machiegni kod osiptende mag ji giwegi ma duoko piny thoe mag mine mapek kaachiel kod nyithindo matindo e kaunti ma Migori. Kaka jafwambo marwa Joju Malero higa mokalo, mine mapek maromo 38 ne owito ngimagi e kinde mane gidhi konyore kaunti ma Migori. Jolony wechego mag thieth wacho ni mako ich ok en tuo kendo onge miyo monego wit ngimane e kinde mopek. Kata kamano, pod nitie kwan mine mathoth ma pod wito ngimagi e kaunti ma Migori e kinde no ma gintie kod ich. Lipot mawuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni mine mapek maromo 38 ne owito ngimagi e kinde mane gidhi nyuol e higa mar 2023. Higa mokalo nwatemo nikech mine 38 iyudo ni notho sama ginyuol. Mano big number, kwa dwar kata ni 100 otho, to ang'e ni samoro moko gin unavoidable luwore kaka gibiro. Tho mag mine mapek osetudi kod tuoche mopogore opogore kaka tuono mar presa kaachiel kod kata rem mar mine mapek e dhi osiptal kaachiel kod klinik e seche mowinjore. We have postpartum hemorrhage as one of the leading causes of maternal mortality. Another cause is following closely, we have preeclampsia. That is high blood pressures during pregnancy. I think that the community needs to understand is that they should avoid inducing labor at home using traditional herbal methods. They should always come to the hospital, to the doctor, to the proper gynecologist, and at least 8 times they should visit the hospital for ANC packages, for antenatal packages. E okang' mar duoko piny thoge mag mine mapek e kaunti ma Migori, migawo mar thieth e kaunti ma Migori koro chako tiyo machiegni kod osiptandego mag ji giwegi ka gichiwo puonj ne mine mapek. Individually nimelan nafaa nianze clinic at 12 weeks. Mi siko najua nafaa nianze. Have another package called mentorships, integrated mentorships, that is EMOC mentorships, that target healthcare workers working in the maternity department for them to be able to combat obstetric emergencies and perinatal emergencies to be able to prevent preventable deaths in the department. Apisa mochuri wechego mag nyodo e kaunti ma Migori John Okide mane wuoyo e kinde nyasi mar puonjo mine mapek, nyasi mane obagi kod osiptal no mar Life Care e kaunti ma Migori ne ono osiptende duto nyaka koro nywak lwedo e kedo kod thoge mag mine mapek. Watiyo kanyakla gi jowetewa manie private practice to gi partners mag waluongo ni non-governmental organization mondo wanene wa keto ngima joma mine obed maber. These ones help us take services closer to the clients. We also have maternity open days, and I want to thank Life Care Hospital today for organizing an event that mimics the maternity open day, where we meet mothers, we talk, we discuss, we teach them, we learn, and we make friends. En achiel kuom nyase go mwabedo godo kendo watemo nyiso mine ma ogamo remo kaka ginyalo konyore, kaka ginyalo ritore kod twak manyalo miyo ngimagi kod ngima mag nyithindo magiting'o bedo maber. Jolony wechego mag thieth wacho ni ber ka mine mapek dhi e klinik kaka owinjore kendo ginyuolo osiptende kaka yo achiel mar geng'o thoge mag mine mapek e kinde mag nyuol. Klinik ka mine ochako chon miyowa thuolo maber kaka jo osiptal mondo wang'i ni watimo negi pim mang'eny kabisa. Ka nitiere tuoche ma ginyalo bedo godo to wamigi thieth e sama ber mondo mi ngimagi obed maber sama gipek to gi sama gikonyore kata bang' konyruokgi. Lek mar piny mangima en duoko piny thoge mag mine mapek nyaka 70 kuom mine manyuol maromo 100 karom higa mar 2030. George Juma, Ramogi TV, Migori.